kanyo ni intiere makare kama mora ma intiere odiochieng' eki ma kawuono akawo thuoloni kende mar wakini machiegni mondo mi watare kode chenro eki mar chuny wach machakore sani nyaka ang' rom kanyo chopo kare singo mage mag dongruoge mane osingo ne oganda ma pacho ka. E seche nogo bende Laktar William Ruto omedo kwedo malich mokalo jotelo go manie kweth makwedo piny owacho mowacho ni ok dwa miye thuolo mar neno ni otimo tijene. Pale All Saints Cathedral. Si mnaona pale pia tunajenga viaduct. Hiyo viaduct ilikuwa imechelewa miaka. Mimi nataka niwaambie kabla ya Disemba, mimi nitaenda kufungua hiyo viaduct. Watu ambao wanaenda CBD watawacha kusumbuliwa na jam kwa sababu tunataka Nairobi itembelee, itembee. Tuendelee ama tuendelee? Mar 2027, ma bende mar 2027, ma bende en higa manyien ma piny Kenya dhi bago en higa manyien ma piny Kenya dhi bago yiero maduong' e pacho ka. Ruto bende pod medo seyo yiero maduong' e pacho ka. Ruto bende pod medo seyo jotelo go manie kweth makwede jotelo go manie kweth makwede. Nairobi si ni ya Wakenya wote, ni yetu. Nairobi si ni ya Wakenya wote, ni yetu sisi zote ama si yetu sisi zote? Hapa Nairobi ndio Kenya, na ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, musikubali watu ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila. Gavana ma Nairobi County Migosi Johnson Sakaja gin moko kuom jotelo go eko ma bende koro to ne ni koda ka ya cooperation inanipatia bilioni 80 ya mabarabara inanipatia bilioni 80 ya mabarabara ya mataa. Siku hizi kwa hospitali zetu kuna madawa kila siku, si ni kweli? Mnaambia rais aje? Mnaambia rais aje? Na Sakaja mnaambia aje? William Ruto mane dwaro mare mar bedo ker e ondamo mar ariyo higa manyien ma piny Kenya dhi bago e yiero e pacho kaeri. Migosi Jalang'o bende koro to wacho kanyo ni gin kaka jotelo go eko mag duond buch siasa mar ODM gibiro chung' kendo gibiro siro lwedo Laktar William Ruto. Josiasa moko e kaunti no ma Migori ma bende koro to wacho ni ok ose josiasa moko e kaunti no ma Migori ma bende koro to wacho ni ok osebedo ka nyiso telo maber kata telo makare ne oganda jopiny Kenya e kaunti no ma Migori. Migosi Ochilo Mbogo Ayako koro to wacho kanyo ni josiasa go eko koro to osebedo mana ka thuo jopiny kendo wacho weche go eko ma ok owinjore e pacho kaeri. Jatelo no omedo seyo malich mokalo jotelo go ma bende winjore e pacho kaeri. Jatelo no omedo seyo malich mokalo jotelo go ma bende koro to wacho koro to wacho ni odwaro mondo mi opog oganda jopiny to ahinya ahinya oganda joluo ka Migosi Ochilo Mbogo ni odwaro mondo mi opog oganda jopiny to ahinya ahinya oganda joluo ka Migosi Ochilo Mbogo Ayako dwaro mondo mi oganda duto ma pacho kaeri koro to oriwre no ma bende en achiel kuom skundego eko mag nyiri e gwenge ma kono oting' malo kendo koro to en achiel kuom skundego eko ma bende nie rang'iny no ero mar malo. Jotelo go en kama oting'o Migosi John Oluntutua ma bende kane loso kora ka jopiny to omedo jiwo chenro mag somo kendo omedo kwayo golo kwayo makende ne jopuonjre to ahinya masomo e skulno mondo mi koro to ne ni oketo kanyo gino miluongo ni luor nyime mar neno ni chenro mag somo odhi makare e skulno kendo giloso ngimagi makiny. Bende gimedo jiwo jonyuol mondo mi one ni obedo makare kora ka jopuonjre kendo himiza watoto waweze kushika nidhamu kwa mashule, kwa sababu kuchoma shule, kuchoma madarasa, kuchoma watoto wenzetu na kuwaua, hatujalea watu ambao watakuwa wauaji. Kapod wantiere mana e wechego eko mag somo en ni wach mar wilo jopuonj e skunde ka itero e skunde mamoko koro to osebedo katimore e pacho kaeri kendo moko kuom jopuonj ka owuok e kaunti no eko ma Nairobi, mano ma Kiambu kaachiel kod kaunti no ma Machakos koro to ywak ne duol mochung' ne ndiko jopuonj e pacho kaeri kaluwore koda ka chenro mar wilo jopuonj gino ma giwacho ni itimo ka odhi koda ka ataro mar chike ma owinjore obed ni koro to duolno luwo mano kapok giwilo jopuonj eko. Bende giywak ni gino ndamo mar ariyo kata tam mar ariyo e pacho kaeri ma bende koro to ok owinjore obed ni chenro ma kamano pod dhi nyime e pacho kaeri. Moko gin moko kuom wechego eko ma bende dhi nyime e wechego mag somo ka bende jopuonjre koro to nodok e skul kata chako kanyo kata dhi nyime kanyo koda katama kata ndamo mar ariyo mano bang' wuok e yueyo matin kata half term kata ranyisi maduong' kata wach maduong' momiyo gitimo gima kamano. But waseneno ka kinde ka kinde miwilo jopuonj e pacho kaeri to skunde ywak kendo jopuonj go eko bende koro to ywak ka ok ginyis mor margi koda ka chenro ma kamano. En gino mosebedo katimore e kinde ka kinde e pacho kaeri. Weche mamoko en ni familia Kaachiel koda ka jokanyo makedo ne ratich oganda koro to dwaro ratiro. Mano ne achiel kuom jokanyo makedo ne ratich oganda ma yande ne omaki kendo bang'e to noyud kojwang' kata ka obol kane koda ka hinyruok kendo ngimane ok ni makare. Mano machiegni koda ka od thiedhno maduong' ma od thiedhno eko maduong' ma Kenyatta. Migosi Dennis ma bende gi nyaka sani pod dhi nyime gi yudo thieth mane od thiedhno ero maduong' ma Nairobi Women's ma bende noringe kode kendo osebedo kodhi e nyime gi yudo thieth. Familia mare koro to dwaro ratiro kaachiel koda kadhi nyime e pacho kaeri ka bende kadhi nyime e pacho kaeri ka bende gidwaro mondo mi piny owacho koro to ne ni gidwaro mondo mi piny owacho koro to ne ni otiyo koda ka obila e yono mowinjore mar chiwo arita tiyo koda ka obila e yono mowinjore mar chiwo arita ne oganda ma pacho kaeri ne oganda ma pacho kaeri. Maeri e kaka ne ogandago eko loso koda ka jofwamb weche. Maeri e kaka ne ogandago eko loso koda ka jofwamb weche ka giywago ratiro ne achiel ka giywago ratiro ne achiel kuomgi ma yande nomaki kendo nowe ka ni koda ka hinyruok ma Intimidation, online trolling will not stop us from speaking truth to power. Aneno ka dakika osekalo kanyo 28 mano toka saa 5 mar odiochieng'. Pod wadhi nyime gi chenro eki med mana kete kanyo kik dhi mabor wadhi e yueyo matin ka waduogo wadhi nyime. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde, ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang' Skul. Chenro mar Bang' Skul chakore sa 10:30 ma midhiambo nyaka sa 11 ma midhiambo, kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang' Skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho, ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde ma gitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar Chal Pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo kama wanyisie motimore e pewe duto mana e Kala TV. Machiegni kendo kamoro amora ma intiere mondo mi wadhi nyime koda ka chenro ni eki mar chuny wach. Ka wadhi nyime koda ka chenro ni eki wang'iyo kanyo moko kuom wechego eko ma bende timore e pacho kaeri kaachiel koda ka mako ma bende sani koro to luorore e pacho kaeri. Wechego eko mag matimore e kaunti ni eki ma Kisumu en ni jotelo koro to wuok oko kendo medo kwayo kwe makende kaluwore koda ka tulo ma kinde ka kinde osebedo ka neno e kaunti ni ma Kisumu. Ka odiochieng'no eko manyoro bende tulo machielo ne oneno mano bang' ka kweth mag rowere moko ne jomonjo romo moro ma bende ne dhi nyime. Romono eko ma bende ne ni yore korka jotelo mopogore opogore kamoting'o migosi Abba Lawanga ma bende en meneja mano eka e higa mar 2027. Migosi James Were ma bende en jaod bura matin kata MCA mano ma Nyalenda B ogolo kwayo ne jotelo duto e kaunti ni ma Kisumu kaachiel koda ka rowere mondo mi okel kwe timo monj ma kamano kaluwore ni moko kuomgi ne oringo kendo nodhi nyaka e pinjego eko ma oko. Kata kamano pod itimonegi nonro kendo itimonegi apedha mager mar biro neno kanyo ni omaki. Uh, jatelono osebedo kosingo kanyo ni gitimo duto manyalore mar neno ni wechego mag njore uh, koro to orumo e kaunti ni eki ma Kisumu. Oketho liel. Omiyo an awacho ni wabed gi siasa mar mbola, siasa mar horuok gi siasa mar luor. E seche nogo bende wechego mag arita kwe kaachiel koda ka monj ma kinde ka kinde mosebedo ka timore e kaunti ni eki ma Kisumu. Ah, bende moko kuom jotelo kowuok e kaunti ni ma Kisumu kama oting'o kanyo jaod bura ma Kisumu kaunti mano Mikai Ruth Odinga bende nowuok oko mar kwayo mondo mi obila koro to tim tijegi mabiro bang' ka ochuk dar achiel moro nonegi mano otieno ma piny noru godo nyoro Ah, ka machielo nodong' koda ka hinyruok mopogore opogore bende kinde ka kinde osebedi ka ikwanyo jogo ma osewito ngima kod 27. Weche mamoko matimore e pinje maoko en ni piny Amerka koro to jango uh, ni gidhi bedo piny kendo gidhi twak kata gidhi rango winjruok margi uh, winjruok margi uh, ma osebedo e kindgi winjruok ma osebedo e kindgi uh, koda ka ma osebedo e kindgi winjruok ma osebedo e kindgi uh, koda ka pinyno ero mar Uganda marach ma osebedo ka dhi nyime e pinyno. Uh, bende jotelo mopogore opogore kowuok e pinje mamoko uh, kaachiel koda ka jokanyo makelo ne ratich oganda osebedo ka kwedo gino ma giwacho ni telo marach madhi nyime e pinyno mar Uganda. Waneno ka